Jodak ma Kisumu sani koro chako keto jotelo ratile wi jotelo ma gidhi goyo ne ombulu e kom mar gavana yiero maduong' mar higa mar 2027. Moko kuom gigo manie listi mar jodak ma Kisumu en kaka ichwalo dongruok e kuonde chung' ute bura 7 mana kaka jafwambo mar Walter Nyambaga leronwa. Jodak ma Kisumu bende opango weche mopogore mane gidwar ni ng'ama mako kom mar gavana otimnegi. Chiko ne bangi gine bitu nyaka ruomb kombe lo kendo oganda jo Kenya dogie debe mar yiero jok ma chunygi geto ne kombe manyien. E kaunti ma Kisumu, jodak sani oketo jotelo e nyong'ong kendo goyo gi kogno, ipiedho gi kendo ichungo gi. Ka moko bende iliero, to moko bende ipako tunge gi ka bende giromo, ka bende ng'ut gi oromo jok mar telo ne kom mar gavana ma Kisumu, mana ka gavana ma sani ngire Peter Anyang' Nyong'o otieko thuolo mar apisi. Gisani wachore ni maromo ji 6 osenyiso siso margi kendo laptho gi ndong' ne komno mar gavana ma Kisumu, moting'o ja od bura mar kaunti ma Kisumu Ruth Odinga bende osebedo jalup gavana e thuolo mokalo. Jalup gavana Dr. Matthews Owili manie apisi gi sani, machielo en ngire Tom Ojenda ma en seneta ma Kisumu. Ja od bura ma Nyakach Adum Owuor manie apisi mar od bura ma Nyakach e telono mar adek. Mane en jalup jatend migawo Ken Obura, to kendo ja od bura machon ma Kisumu Central Rosa Kinyibuyu e kata dwasi ma Kisumu West bende weche pilore ne nie ng'wech mar gavana. Dr. Joshua Ron ma Kisumu Central bende oyango kod chir ni en e ng'wech e kendo bende chiwo liete kom mar gavana ma Kisumu. E mbaka kod janon siasa Joshua Nyamori ogolo dok e it jodak ma Kisumu e wi kit jasiasa ma ginyalo geto e wi telo makare. Jo Kisumu biro ng'iyo history ni chal nade. Be in ng'ama osetiyo kodgi koso in mana ng'ama biro kawo kura? Tich misetiyo kodgi ni be nitie gimisetimo e ground ma jopiny nyalo wacho ni nikonyogi gero skul, nikonyogi gero osiptal? Morikoni siasa mag dhoudi bende nyalo biro bedo kak e yiero mar gavana ma Kisumu. Since politics is local, ng'ama odak e town bro identify gi ng'ama ong'iyo go e dier town, to ng'ama ni rural area bro identify gi ng'ama oneno kor gweng' moparo ni bro represent interest ne. Correct. You get me? So therefore, josiasa osebedo ka take advantage of that. So that ng'ama campaign e town nyiso jo town ni an adhi represent tu nikech joma compete koda ka gin joma represent jo rural ka. Japiny mawuok e kaunti ma Kisumu to wachi ang'o kit telo magirango kuom gavana ma gidhiye. Kit gavana ma nyadwaro en gavana ma policies ge gin policies ma are anchored gik ma jopiny dwaro. Obed ng'ama winjo gima jopiny dwaro. Gavana kako onego ti, onego bed ng'ama winjo wach. Generally, jatelo mokwongo onego bed ng'ama chiko ite e giming'ise, ok ene mong'isi gima ene moparo. Kaluwore kod rejista mar jolut ombulu mar IEBC 2022, oyango ni kar chung' od bura ma Kisumu East ni kod jolut ombulu maromo 93,177. E kar chung' od bura ma Kisumu West man kod jolut ombulu 82,927. Ka kar chung' od bura ma Kisumu Central bende ni kod kwan mar jolut ombulu 103,144 masani menyo yiero jatelo e yiero mabiro. Siasa ma Kisumu is going to be very different, and I want to nyisi without fear ni it is possible ni Kisumu in terms of ng'ama gibro elect governor to kata election mag seat moko go may be a big surprise. Bug IEBC 2022 bende oyango ni seme ni kod jolut ombulu maromo 62,000 kod 45. Kaka chung' od bura ma Nyando ni kod jolut ombulu 80,757 mokelo kanyakla ka Bonyo Kanyagwal, Awasi, Ojiko, Ahero, Iskano Wawidhi, Kobura, to Muoron bende ni kod jolut ombulu 79,765 ma bende geto telo mabiro dewogi. To Nyakach bende sungo kwan maromo mar jolut ombulu 77,934 madhi bedo agaja makwano e yiero mar gavana ma Kisumu. Pogruok ma ji wacho ni nitie pogruok kata competition
between jomiluongo ni local clans. Correct. To gi jomo biro dak kata tiyo Kisumu. En creation mar josiasa. In my view, ngata modak Kisumu on go kura sama ng'iyo jatelo mabro solve interest ne. Janon siasa Nyamori wacho ni siasa mar laro komono mar gavana dhi bedo moridore nikech picha mar mane en ogai mar ODM Raila Odinga to koro onge. So sani Raila onge. Since Raila onge, factor cha onge. Aneno seche moko ka jomoko pod nitie ODM pod feel ni gibe ginyalo pull the same gravitas. Influence manyo Raila nigo. Okonyati because it was not the party, it was Raila Odinga. Telo madhi kao tayo Kisumu piny okoni nyaka bedie kod chia to kod bidhruok. Koro sani agombo governor ma understand gima devolution en, gima dongruok ondego kele ne japiny serikal mar devolution manokel piny ka. Walter Nyambaga, Ramogi TV.